Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. A special event coming up? Let YouFriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. YouFriends Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, eraima punje. Mani any chikotek, eraima chike. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai nyikwara mogi man Fredi Jakadongo Madisco. Ar Chuny Onagi TV, aero neno Chuny Onagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chuny Onagi TV, kete mane Chuny Onagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Yo Kanyanam, ma en Chuny Onagi TV. Kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo Kanyanam duto. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ginyinga iluonga ni Sospita Obungu Owich. An President mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Akwe ujo Kanyanam monde, ujoinwa monde wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Ujo Kanyanam, my Indian Bernardo Guche or Benbo. And mane Musa Juma Owela. Tunowela ndalo mane I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Ko Musa Manuel Okwinyo ko wacho ni adonjo peni US no wakadira oguche jana kat ngamalongo sana bende omini eji festa gitambo bende Tom Juma
mago siepe Musa madongo mage mane okele US. Onagi TV e girwa masani mwadwa promote. Koro jo thurwa te donjuru e Onagi TV ubo winjo ngolo mag jowa mag Musa Juma mag everybody ma play wa e Lulan. Onagi TV Oimore janeno mar Chuny Onagi TV kendo machiegni winjo weche manyien ma bende waseiko ni midhiambo ma kawuono e mesa mar keyo weche ka en kanyo tarik noero 5 dwe noero mar 6 higa noero mar 2024 odiochieng'no ero mokwongo mar 5 e dwe ni eri mar 6 ka waneno ka weche mathoth otimore e piny eri mar Kenya ka waneno kanyo ka Raila orado kanyo gi Mudavadi kane giwuoyo. Wadhi chako weche gi eki manyien gi weche go eko machuok ma bende waikoni e mesa mar kawo weche midhiambo ma kawuono. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Do you have a special event coming up? Let Ufriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Ufriends Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, eraima punje. Mani eraing any chikotek, eraima chike. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai kwara mongi man Freddy Jakadongo Madisco. Ar Chuny Onagi TV, aero neno Chuny Onagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae e kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chuny Onagi TV, kete mane Chuny Onagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Jokanyanam, ma en Chuny Onagi TV, kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, to gi mamoko. To magi duto, iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo kanyanam duto. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ginyinga iluonga ni Sospita Obungu Owich. An President mar Sufuria Revolution Movement Kenya.
Kawuono ni wantiere chuny Onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wayueyo godo kaka oganda joka Nyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Mae en chuny Dholuo kendo en chuny Onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar Jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama Onagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangla, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child kaachiel gi girl child bende omi ratichgi. Jodongo nigi nafas margi mar wacho wechegi abila. Dongruok duto te, mae kama dongruok nitie. Biuru e chuny Onagi, biuru wabeduru e adundo marwa kaka Onagi. Akwayo joka Nyanam monde ujoinwa monde wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Joka Nyanam, my GN Bernardo Guche or Benbo. And man Musa Juma Ovela. To the way I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Go Musa Manuel Okinyo Koachoni, Adonjo, Penny, US, no Kadira, Oguche Janakat, Singamalongo Sana Bende, Omini Edi Festa, Gitambo Bende, Tom Juma, Magusi Musa Madongo, Magemanu Okele, US. Onagi TV, Egiwa Masani, Mwadua promote. Kojo Tulwa Te. Donjuru e Onagi TV, ubo winjo ngolo, mag Jowa, mag Musa Juma, mag everybody, mag player e Iluolan. Unyo Onagi TV e adundo Jaluo sani. Koro adundo wakae ndiye mamondo waritre. Ineno chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. Machiegni kendo wagoyo mos kuom ng'ikruok mobedo kanyono ero. Wachako wechewa manyien gi wechego eko machuok ma bende waikoni e mesawa midhiambo ma kawuono. And her people. I now invite the Right Honorable Raila Amolo Odinga to make his remarks. The farmers of Mira and Muguka have got the right to derive livelihood. Kama story ya Mount Kenya na Kingpin na region
na ubabe itaendelea. And her people. I now invite the Right Honorable machiegni janeno marwa e winjo weche gi eki e yonero ma Dimba acha konyo yudi jogo eko ma bende odak e kor gwengego eko ma Naivasha koro to chuno mondo mi odare gwengego eko ma gidare kaluwore kod pino ero ma bende opong'o nama taro no ero ma Naivasha ka koro yangore ni ng'ato achiel koro to osewito ngimane e namno ero ka koro nyisgi mondo mi gidare kuondego eko mondo gidhi e kuondego eko ma bende koro onge pigno moloyo to jogo eko ma bende koro dak bath nembego eko mar Naivasha. Kyoto area today is under distress. We are talking about around 20,000 people being affected by the waters, yet no any redress is being addressed here. So mine is to ask the national government to come in and intervene. The president had given some ultimatum when it came to Mathare area some time ago, and he said that people will be displaced and given some amount to relocate to other areas. These people have not been given anything, and no one is addressing their issues. Kuna ministry ya disaster ambayo ilikuwa na imejiandaa na pesa ya kufanya na kushughulikia maneno kama haya. Tunashindwa wamekuwa wapi? Saa 12 mpaka saa 12. Ukiwa nje usiingie pandi ama usitoke. Viboko zina randa hapa na nyati siko kwa wingi sana. Hii machi imekuja polepole sana, lakini tumeashumu na tumetembea manyumba imeshindikana. Ukienda nyumba hata haifai posti. Kila nyumba Kawadhi nyime kanyo ni jagoro no ero maduong' e migawo no ero mar golo kony mar piny owacho mano milugosi Amoth Kathecha. Koro to ne owacho ni tuo no ero mar lokruok mar paro koro to medore mokalo kuom jopuonjre ma bende wuok e pinyni eri mar Kenya. Magi ne owacho e kaunti no ero ma Mombasa kama ne onyiso jopuonjre mondo mi obed motang' kod tuoche go eko kata gigo eko ma bende koro gitiyo godo mopogore opogore. Mental health in our places of work. After COVID, the numbers have really escalated. In the year 21-22, we saw 13,000 civil servants who had issues of mental health. We are expecting the number to go up by end of this June. We'll get the figures by the end of the financial year. So these issues are real. And it is time that we take time and address them seriously. And we are looking at it holistically. But when we talk about emotional intelligence, it's where we are talking now to the officer himself, because they need to be emotionally stable for them to be able to carry out that function. Because when you are dealing with HR, you are dealing with individuals, and each individual has a unique problem. There must be a paradigm shift, the lens through which we look at mental health and wellness within places of work. Today, we are inviting you, as we deepen our partnership, that we need to adjust, and drastically so, how we view our own wellness as the in charges. We are not robots. Kawadhi nyime kanyo ni esechego eko mawechego eko mag siasa pod medo mana bedo maliet e pinyni eri mar Kenya. Jaod bura no ero ma Webuye mano ero manyandwat mano migosi Martin Wanyonyi koro to ne okwayo jalup piny Kenya mano migosi Rigathi Gachagua kowacho ni mondo wek konyo jatend piny Kenya e wechego eko mag chopo singo mare magi eki ne owache kor gwengego eko mag Webuye kama ne oloso kod jofwambo e gwengego eko makuro. Kama histori ya Mount Kenya na Kingpin na region na ubabe itaendelea. Sisi tumeomba ya kwamba Mheshimiwa Rigiji apevwe kwa mtu mwingine akwe Deputy President William Samoei Ruto, na kama atapevwe, katiba yetu iko clear within the constitution on how parliament can force Mheshimiwa or the Deputy President to step aside, to resign and pave way for somebody else to help William Ruto build the Republic of Kenya, unite Kenya and move this country forward. Odiochieng' eri ma kawuono migosi Raila Amolo Odinga kaachiel kod moluor Musalia Mudavadi
bende en Prime Cabinet Secretary noero mar ker noero mar piny Kenya. Ne orado e apis noero mar Musalia Mudavadi kama bende ne gitwak gi jofuambo kendo Raila kod Mudavadi ne giwuoyo wi chung' noero mar AUC ma bende giwacho kanyo ni gidhi siro migosi Raila Amolo Odinga mar laro kom noero mar AUC kaka jakom noero maduong'. And her people. I now invite the Right Honorable Raila Amolo Odinga to make his remarks. Thank you. Thank you, Wycliffe. We have had a meeting with the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Foreign and Diaspora Affairs, my brother, Honorable Wycliffe Musalia Mudavadi, who led a team of government officials. This was in regard to my candidacy for the African Union Commission chairmanship. I wish to reiterate the obvious, that I am vying for a position in Africa, not in the government of the Republic of Kenya. But I need the endorsement of the government of Kenya for that African position. At this meeting, we exchanged notes on the state of the quest so far, the preparations from my side and the government side, and the next steps that require to be taken. The Honorable Prime Cabinet Secretary shared with me the situation and levels of preparation and commitment in the government. I have been very encouraged by the number of senior government officials offering to be part of this journey out of an understanding that we are in this as Kenya and not as partisan political parties. I appreciate the offer of support. I shared with the government team the situation and my levels of preparation from outside the government. I assured the team that on my own, I'm making every effort, tapping into my experience, relationships, and understanding of the continent to win the support of as many nations as I can. With committed and proper coordination between my team and the government, we should be able to clinch the seat. Kawadhi mbele kanye ni jogo eko makwan gidi rom 300 kod 60 kod gwego eko malunga mano ero mayudore kaunti no ero makwale kod odiochieng' nieri ma kawuono ne opuonj kanyo kaka ginyalo pidho kich kendo ne opuonjgi kendo kaka ginyalo loso morno ero mar kich mondo mi giber ohala margi ka piny owacho no ero mar kaunti no ero makwale komakore kod riwruok no ero mar Kinskea ne oriwore kanyakla mar chwalo chenro go eko makamano. Watu wamekula asali toka Adamu na Hawa, na ni chakula ambacho kina thamani katika miili yetu. Nipongeze sana yale makundi ambayo yameangazia mradi huu. Kile ambacho nimesisitiza kwa hawa wa supporters wetu ni kwamba makundi ambayo yako hapa, nimeleta idara za serikali ziwasaidie. Kizikea ikifanya msaada huu, serikali ya Kwale nayo ifanye msaada huu ili tuendeleze zaidi, ambapo tutapata watu ambao tunapatiwa na jamii wenyewe, wale ambao kwamba hawajiwezi, lakini tunaweza tukaungana nao tukaboresha maisha polepole. Mwishowe ni kwamba wakawezi kuwa wanaweza kujisimamia. Kwa hivyo tutakuwa na mafundisho ambayo kwamba yatakuwa yanalenga ufugaji wa nyuki, na pia
na hamasa ya kulinda mazingira ili nyuki waweze kupata kuwa katika hali nzuri. Kawadhi nyime kanyo ni piny owacho noero mar kaunti noero ma Bungoma ka omakore kod riwruok moro mabende ochung' kar kende. Koro to chako wechego eko mag pur, kendo ka giwacho kanyo ni gibiro konyo jopurgo eko mar yudo gigo eko mabende opogore opogore kendo bero sekta gi mar pur, kane ginyiso jopur ni gibiro miyo gi nyaka chiro noero mar uso mwandu gigo eko bang' keyo. Na kile kitu ambacho tunataka kutimiza hapa Bungoma ni kuwa kila mkulima ambaye analima asilime tu vyakula vyake vya nyumbani, aweze kulima vyakula ambavyo vitamwezesha kupata fedha zingine mingi ambazo ataweza kutumia kuchunga watoto wake, kuwalipia fedha za shule na kuweza kujipandisha maisha yake kama mkulima. Tayari wamepanga mpangilio ya kufuka kuku, kufuka ng'ombe, kupanda kahawa na kuwa na avocado. Na hiyo ni furaha kuu, kwa maana hiyo ikiwa namna hiyo, shirika ikiingia ndani na waone wanaweza kuchukua watu namna gani, tuwe trend kwa njia mzuri. Inafanya mtu nakuwa na chakula kwa boma, mbolea yao ni mzuri, mbegu yao hauna tashwishi nayo, tena wanakupea bidhaa kwa wakati unaofaa. Climate change is here. We can educate our farmers ya kwa climate change is here. Mitigating factors ziko. Various departments kwa counties zinafanya kazi tofauti. There's this department of environment that is dealing with the climate change. There is the disaster management directorate that mitigates now after the actual hazard has happened. Riwruok moro mar jo-scout e kaunti noero ma Pokot koro to ne ochako chenro moro mar puonjo nyithindogo eko ma bende koro wuok e skunde mopogore opogore e kaunti noero, chenro noero mar pidho yiende, kendo koro ne gikwayo skunde mondo mi oket chenro moko kata puonj moko ma bende ginyalo ga yuoro, kendo gipuonjo nyithindogi eki kaka ginyalo pidho yiende, kaka ginyalo rito yiende, kendo kaka yien berne en mage. Magi eki ne owacho odiochieng'ni eri ma bende ni dhialo World Environment Day ego eko maga Pokot. Maskauti hapa Kenya ni wengi. Idadi yao ni zaidi ya milioni 2. Kwa hivyo the farmers of Miraa and Muguka have got the right to derive livelihoods. Such right must be tempered with the greater good of the country as a whole. Our thinking and position is that it is not in the interest of this country. It is not in the objective interest of this country to continue to allow for the rampant consumption of muguka with its obviously adverse effects on the lives of our young people. So this debate must continue, but I don't think it is right, first and foremost, for the national government to give edicts to counties. Counties in their own right have got the capacity, indeed the right, to impose levies. I've talked to the leadership of the Coast Parliamentary Group and the governors. I've offered to organize a major walk either in Mombasa or the 6 counties. Are they convenient to them? We are working on the logistics and everything, and we'll advise you very soon. It will be a massive work that never... Manoero en migosi Opiyo Wandayi kama bende ne osiro manoero marufuku noero ma bende ne ogo ohand muguka
mabende ne ogol kanyo gavana ero ma Mombasa, gavana no ero ma Taita Taveta kaachiel kod gavana ero ma Kilifi kane gidwaro ni ohala no ero mar mogoka koro to oket kaka ohala no ero mabende ok en ohala no ero maber e piny eri mar Kenya kaluwore no osebedo ka ohinyo rowerego eko mathoth. Mago eko wechego eko mabende ne waikoni e mesawa mar keyo weche midhiambo ma kawuono. Tudri kod odiechieng' ero makiny kama bende ne wayude wechego eko machielo mabende tuch kama ne tayo nan Gerald Mbonyo.